kata jokanyo biro konyo e weche mag reso oganda ne kech masani liyo. Piny owacho medo twak kendo manyo yore tudruok e chenro mar kedo kod midhiero mar kech kod oro. Jatend piny Kenya William Ruto ne obago romo kod jokanyo machwalo weche dongruok e pacho ka, kama ne oyango ni oganda jo Kenya maromo milion 5.1 ni kod midhiero mar ngaji kendo jamni maromo milion 2.5 osetho nikech oro. Ruto singo ni piny owacho biro dhi nyime gi chenro mag pogo chiemo ne jok ma kech ohingo. Odiochieng' makinyi igeno ni jatend piny biro limo kaunti ma Baringo ka achiel kuom gigo migeno ni obiro twakie en yore mag kedo gi midhiero mar oro e kaunti no. Chieng' tich abich counties mamoko ariyo nomede kwan counties ma oro kwako e pacho ka. Gima koro kelo kwan duto mag counties ma midhiero mar oro ohingo nyaka 31. Duol makedo gi yore pacho ka mano National Drought Management Authority bende nolando ni maingo oganda 800,000 odoje listi mag jogo madwaro kony. Gima koro omedo kwan jogo duto madwaro kony mapiyo piyo nyaka milion 5.1. Lipot makama en karuore ni koth oserem chue kuom thuolo mag koth 4 mokal maluore. Gima koro miyo jatend piny Kenya William Ruto kwayo kony kowuok kuom jokanyo e migawo mar dongruok. The President, in his wisdom and in recognition of the very useful role you play in this country, has given me a function in my office to coordinate the development partners and make interventions where necessary across government. We are in a very precarious position. 20 counties are affected. Even the non-traditional ASAL counties are also affected. Ruto kwayo jokanyo e weche mag dongruok mondo konyo sirikal e reso ngima oganda mapacho ka masani odagi kech kachiel koda nyithindo maingo milion 1 masani nigi nong'no. I'm taking this opportunity to request all of us to bend over backwards and see what we can do. Maybe it is necessary for me to say that as a government of Kenya, we really have to plan ahead of time. I think our response to this situation, we could have done a lot better. And I want to promise that going into the future, we're going to be better prepared. On behalf of Equity Group and my family on a matching grant through the Equity Group Foundation, we put forward $1 million. 120 million. To look in the more resilient ways of agriculture, because this is, I think, the main challenge to look for political answers for the structural transformations in these regions. Makangaji to medo kelo midhiero mopogore pacho ka. Lipot wacho ni jopuonjre maromo 200 mawuok e skul primary manyakaba e kaunti ma Kiambu osebedo ka koso dhi sikul kaluwore gi midhiero kod kech. Ka jopuonje skulno to koro kwayo piny owacho mondo oresgi mapiyo piyo.